Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Omosini ya urenya kwa mgajong kama mromantie kugeniri mejo pinye gwenge kuma kono ni kata ko bedo ni gise dong chien nyando mag telo kanyakala kora dongruoge mopogore opogore pinye wacho mar Migosi William Ruto osingo machwalo weche gweko mag somo, weche gweko mag apeini, weche gweko mag neno ni stima chere kor gwenge ko makono. Mnanyamaza ama nyinyi ndio mnachungisha watoto wenu ati ng'ombe na mbuzi? Watoto wenu wako shuleni ama wanachunga ng'ombe? Nyinyi mnakaa kama nyinyi. Tutakosana na nyinyi kama mtaenda kupeleka watoto ati waende wachunge mbuzi, tutakosana. Sijui kama tunaelewana. Kila mtoto aende wapi? Shuleni bwana. Tumeweka pesa ya serikali, tumeweka walimu kulipa, nyinyi kazi yenu ni kupeleka watoto shule, tutawasomesha. Nyinyi mnanielewa? Jatend piny Kenya Laktar William Ruto koroto wuok oko mar chung' motegno kendo siro okang' mabende piny owacho mare koroto nokawo mar neno ni gigero. Trump asked the government of Kenya to support them by having a center in like it different from all the other facilities that we have across Kenya. We have 23 other facilities set up in Kenyatta Hospital, in the police hospital in Nairobi, in Moi Teaching and Referral Hospital in Eldoret. Ebola nyalo biro donjo go e pacho ka India nyet counties ko iko moktinde para kod auchiel mantie kod rang'iny mamalo mar gamo tuo maket kod mano. Wacha ni piny owacho timo manyalo mabiro neno ni oganda jo Kenya. A person with symptoms of fever or acute onset, vomiting, diarrhea within the last 21 days. A person who is a handler of dead animals as at this morning, and all of them have turned negative. Bene kaporo wantiere e wach tuono makocha mar Ebola eni weche gweko mag arita kwe kendo pime bende koroto itimo ne oganda. Colleagues to just demonstrate how Uganda is fighting the Bundibugyo virus disease. Currently Uganda has 11 kutoka Arusha ambao ni partner anashirikisha sisi zile state members ambao tuko kama Kenya, Uganda, tuko Tanzania, Rwanda na zingine zote. So tumekuwa katika mikakati tangu jana ya kuangalia tunaweza kushirikiana namna gani katika maoko anyato ganda gweko mamtie koda kidonero mar bedo jo piny Amerika. Wanchigi koro paro ne jatend piny Migosi William Ruto niko yeto pare mu marapisi mabende ande ochamo kano obedo jatend piny kwake. Anasema Waamerikana waweze kufika huko kwake kama wako na hiyo Ebola. Sasa kwake. Anasema Waamerikana waweze kufika huko kwake kama wako na hiyo Ebola. Sasa tunawaleta hapa nini? Hiyo ukarimu ndio ulileta ukoloni hapa. Hiyo ukarimu wa Mwafrika. Hiyo tunaipinga kabisa. Ya pili, mambo ya opposition, hata sisi tuko kwa opposition. Na mushike vizuri. From members of parliament, allied to the Democracy for the Citizens Party, to the great people of Kenya, we have called this press conference out of necessity, nationhood and patriotism. It is our moral nationhood and patriotism. It is our moral duty and obligation as leaders to guard the basic questions to President William Ruto and his government. What are your strategic national interests in terms of health and safety? Yakoromo Serikali County Mabusia kotene koda governor margi Migosi Paul Otuoma kanyakla koda jalupne giduto sani koro gisingo ne jopiny gwenge ko makono niki kiberi ko luoro mora piny owacho ma county makono setimo manyalo mar gengo. Nimeeleza tuweke pesa kidogo tuweze kufacilitate
our community health workers waweze command across the whole border so that at least we do better screening and then have an isolation. Jotelogo jatelo no koro osebedo katiyo negi maber kendo chenro mag dongruoge osebedo kachopo negi wang'e. Jotelogo koro to kwedo wechego ma osebedo kaliekore nitie. Mtoto Msomali na Mkalenjin na Wakenya wakuwe sawa. Hiyo imeletwa na serikali ya Hasla. Serikali ya Hasla ndio imepunguza bei ya fertilizer. Serikali ya Hasla ndio imeajiri walimu 120,000. Chije mabidi tudo kod nek kendo moko mach. Mabende ne owango chije mabidi tudo kod nek kendo moko mach. Mabende ne owango maolodo mawito ngimagi. Jopuonjire skund sekondar no maolodo mawito ngimagi. Jopuonjire skund sekondar no mautumishi marirom 16 gikone koro ne ochwale do odiochieng'nishi marirom 16 gikone koro ne ochwale do odiochieng'ne muskunde kendo ketho mwandu mag skunde kane oloso jatelo nogolo kwayo makende ne jonyuol mondo mi koro to many yorego ma ginyalo loso godo kodaka jopuonjre mar neno ni gibedo kodaka luor mowinjore kendo gitimo gino ma oterogi e skunde. E seche nogo bende koro to golo siem mager ne japuonjre moro amora mibiro yudi koketho mwandu mag skul kata owang'o skul nyaka koro to bimakgi kendo kawnegi ondamo mager mar chik. Kitengo cha usalama kwamba regardless of who is bothering what, yeyote ambaye atapatikana akishiriki katika vitendo vya uhuru hawana nafasi ya kushiriki katika maendeleo ya Kenya iwapo wataendelea kufanya uharibifu katika shule. Kumbuka tutawashika na watakapopelekwa katika kitengo cha usalama. Vidole vitachukuliwa alama zao. Dayo maket kod maendi maike 60 kod deknieri osebedo kachal ka gintie koda wechego kuma bende osebedo ka chando pache. Kwayo koro golne jopiny ka giyie to ka girodhno koda midhiero mopogore opogore. She was removed from that borehole. But today around 4 a.m. She dropped in that borehole and found dead. The body has been retrieved from the borehole and has been taken by the police officer to Migori. To jena joga ni omenda no chiwore koni koda kocha. Uwinjo seneta ma Kisumu wacho nang'o kanye kod mojo. Kod weche manyena matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Ka bende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nondo mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore sa 10:30 mamidhiambo nyaka sa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero moti. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gwe koma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich. Itudori kod an Justus Adoyo kachiel kodaka an Brenda Agenyo. Sa 12 okinyi nyaka sa 4 onyango. Mana e Kala TV. Kala Komuch to wan kode.
duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke mage mabiro. Mano emomiyo wan ka ni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Piny Korut. Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 ma midhiambo nyaka saa 11 ma midhiambo, kama inene katun ma Piny Korut auru gimare, emomiyo Color TV chako odiochiengi kod bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 ma midhiambo nyaka saa 11 duto mana e Color TV. Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde Korut auru gimare, emomiyo Color TV chako odiochiengi kod Sulwe Mokinyi. Kabende Sulwe Mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo chenro mar Bang School chakore saa 10:30 ma midhiambo nyaka saa 11 ma midhiambo, kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV. Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School Nde Sulwe Mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Kabende warango kaka odiochiengi kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get it. Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 ma midhiambo nyaka saa 11 ma midhiambo,
kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Chal mar apeyni e kin mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich. Itudo chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich. Itudori kod an Justus Adoyo kaachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Kala TV. Kala TV. Wachako kod oboke doero mano mar Daily Nation. Wach mo odhi nyim Daily Nation. Wach maduong' momipeke Daily Nation kaeri en Ruto, I allowed US to bring Ebola patients. Mano ka Ruto koro ne oneni ene mano yie mondo mi piny headed to use another country nikech gino gedwa ni tuono donje piny. Onyorgi. Aparo ni Kenya ok dhi kuma ber kendo nitie gima tel migawo mochung'ne weche mag thieth samoro ok nyiso gada jo Kenya. Dr. Nyikal jakom mar mochung'ne weche mag thieth e od bura in the US or at the source of infection. Masori jolony weche gik mag thieth kanyakla koda jogo kuma kero rat joganda sani koro osewuok oko. Migosi William Ruto sani koro osegone chik ni okete lela winjruok mane gibedo go kod piny Amerika mar gero kuondego eko mag kano oganda gweko ma tuo mar Ebola onyoro. Anxiety at hospital over foreigners with Ebola like symptoms. There was a drama at hospital on Kiambu Road from neighboring boys schools mogomo gimbe koro gigomo. From neighboring boys schools mogomo gimbe koro gigomo. It's a boys schools mogomo gimbe koro gigomo. It's a mistake my Roma standard any families mourn loved ones as calm return tonight. Deficit puts at risk teachers SHA medical insurance which magijo puonj koda medical insurance margi ni ATM marangwen. TSC say it has not been I watched the video. Magavana oringo moweyo podium kama no wuoye. The security no bet kan. Security ndiye kanyo. That guy just breached security mokalo mo samane do koro to ngado mondo mi kik gi ket kar quarantine pacho kaeri ne already gine yamo gibiro piny Kenya koro onge kane ginyalo dok mane gima giwacho. The plane has no reverse gear. Mondo mi giyud thieth e mowinjore issue mar SHA. Ka ite marabiro kanyo ni Kenya gig workers push for dignity and fair pay in ALC talks after angry residents from Majimoto area clashed with police over a prison warder in a dramatic attempt to free a murder suspect from a custody. Neonego nyithinde kendo kao ngimane owuon. Isiolo kocha Guyo pledges to equitable development. Senator Governor Guyo owacho ni odhi chwalo chenro go eko mag dongruoge. Fined 198 million for a face of 75 years in jail. Mano giro maromo. Omi ogoi fine mar million 100 kod prochiko. NPLS Banks Auction
Neno koro ma way about jogo ma ologa omenda. Tinde duoko tek iringa ringa tipo kinyumore bugo no ma auctioning. Tibet auction. Okay. Omenda. The question for the day, any should you leaders slum violence after Madaraka Day clash. Ite mana par koda ngwen Daily Nation lendo par koda beach lendo kana par koda ngwen Daily Nation lendo par koda beach lendo kete mana par koda uchiel en Kalpana Rawal is sworn in as the new Deputy Chief Justice. She replaces Justice Nancy Baraza. Here, President Uhuru Kenyatta congratulates Justice Rawal. Parkodo Chiko Daily Nation. Wankanyogi counties, Magoma Timore counties. Watchman Okomipeko, former house worker found guilty in Nyali double murder. In Nyali double murder. Morono kwako. Nonego some. I'm back in their 40s. Neno nyimiyo moro ka indi. Haya. Neno nyimiyo moro ka indi. Haya. Mano ma pradek ene Wafalme Stars clash with the hot qualification to Division 1. Mane kamo chup to Division 1. Mane kamo chupo godo. Ekromogi kanyibe mwachapu ke giko mano mar weche beko mane oboke. Kanyibe mwachapu ke giko mano mar weche beko mane oboke. Okinyeri ma kawuono tijwa nen lidho ni kineno ka omori tinyalo kao. Mano mabende neno komori. To kori somo matu. Chako odiochiengi kod Sulwe Mokinyi. Kabende Sulwe Mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyena matuche kendo miyo ing'eyo gik kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore sa Bang School. Chenro mar Bang School chakore sa 10:30 mamidhiambo nyaka sa 11 timore e tung piny koni kod kocha. Kabende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nondo mar oboke, chal mar apeyni e kin mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo